Warang moko matimore gwenge mopogore opogore kineno kanyo magi jolweny mopogore opogore ka girango ere kaka inyalo kel kwe kuonde mamoko. Nyaka sani nitiere lweny ma piny Kenya noriwre kod jolweny mamoko mantiere Afrika ma ugwe mondo mi gikel arita kwe. Owacho ni mano milambo ma ugwe, mano Southeast DRC, gino ma osebedo kanyo ka nitiere gi rochruok mar arita kwe kinde mokalo, kendo nyaka sani nitiere thuolo mar oganda ma ginyalo wacho kata ni bende ginyalo yudo kwe e yo mane. Mano gimomiyo odiochieng' ma kawuono nitiere romo midhi bagi kod jodito ma nyayo kwe ma kamano gidhi romo e piny Kenya ka ma gisebedo ka gibage rombe machalo kamano. Mano gimomiyo odiochieng' ma kawuono ka gidhi romo e magawa moro mantiere county ma Machakos, gidhi bedo kanyo ka gikelo twak. Ng'e maber ni thuolo ma kamano jal mosebedo kanyo kaka facilitator kaachiel kod jogo ma bende konyogi oting'o jatend piny Kenya mano osedhi retire, mano Uhuru Kenyatta kaachiel kod ka jodito mamoko. Jotend pinje gi duto bende nitiere kar kacha. Jakom mar EAC mano Evariste Ndayishimiye, mano jatend pinyno ma Burundi, bende gin jodito mamoko bende mosebedo ka niyo para manyime mar chwalo ni kwe bende ochopo e moro makare. KDF mag jolweny ma pacho kae gisego okang' machalo nade e kindegi malweny kotenore kod jonjore mago mag M23 mantiere e pinyno mar Congo. Moko kuom gi nowacho ni nitie gwenge moko ma gisewuoke kendo giketo tenge, giwacho ni oyo kuondego ok gidhi bedo kata ka girango ni ginyalo donjo e lweny machalo nade. Kata kamano giwacho ni jolweny mawuok DRC ok gidwa mondo ochop machiegni, kata kamano giwacho ni jolweny mawuok e pinje mamoko mag Afrika ma ugwe mondo ochop kacha mondo mi okel kwe. Ponono kokaw gwengego duto, ohala nyalo bedo nade kind pinje mag Afrika ma ugwe. Mago bende waluwo odiochieng' makano ka wayudogi, ang' wadhi nyime kod weche mamoko bende ma ntiere kar kae mag weche manyien mag Ramogi TV e kinde mabiro.